Nakwara Mugia Jwango sekalo kanyo dakika 40 tok sa 12 mar okinyi makoro nyiso ni wadonjo achiel kachiel e nonro mar gazet okinyi makawuono. Antiere kae kod Hanselo Yango mar mondo mi walidh ni gazet wami gigo manitiere gazet. Mana kaka seng'isi gazeti okinyi makawuono mano Daily Nation ka achiel kod The Standard omenyo mana weche makoro sani biro bedo katimore od bura mamalo mano twak kotudore kod thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Oyaore Hansel ichiu nade okinyi makawuono. Oyaore inya Joyce. Inade ibe in patriot. Antie makare anto danga wachni an patriot don Kenya to mare wacho ni nyaka ibeda patriotic citizen mano mar piny Kenya. Kata kamano weche to sani timore mathoth ahinya gwengego mag Mount Kenya makoro akia ni lwasi chalo nade ahinya to gi sani makoro twak. Osepedhi e od bura mano mar thicho oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Tanlo kamago dute weche mag gazet omenyo okinyi makawuono. Adwa wachak kod gazet mano ma Daily Nation Hansel. Mar mondo mi wang'i ane ni Daily Nation ondike nang'o. Malo kanyo nitiere weche mag somo ndike gayo ni shoka for 46,000 intern teachers as TSC 6 applicants for their job. Haya jopuonj koro biro bedo katimore nang'o. Gisebedo ka giluongo ni moguls. Moguls biro bedo katimore nang'o ka koro Oland ni tijgi idwa kaw gi jomoko. Kaito Hansel bende nitiere wach moro momako waga. Akeka in bende nitiere kod gowi mar Hustler Fund. Ka intiere kod gowi mar Hustler Fund, ng'eni ni ibiro bed ka ing'iyo M-Pesa balance mari kata airtime balance mari. Ka intiere kod pesa kacha, ibo bed king'ado. Serikal dwaro mar mondo mi jogo mapoko chulo Hustler Fund to nokaw gine kaka ginyalo recover pesa makamono. Obo bedo kwa lidho mano bende e it gazet mar 24. Kata kamano thuon wach mang'eni odiochieng' makawuono ji biro bedo ka ringo nyiewo gazet mar mondo mi ong'iane en Gachagua's impeachment. Daily Nation ondike kae ni beginning of the end. Hansel. Kato waseneno ka jogo manye dendore bunge kacha ni patriots nyose chako officially kata formally wuoth ma waneno ka bro onego beni tero jalup jatend piny ma Kenya ka dala. Nyoneno ka jobunge 291 mago nyo yuoro manyo keto sei nyo keto kokgi mondo motion aina no chaki manyoneno kata speaker ma bunge be nyoneno ka nyose yeni gik manyo ochwale nyime go meet threshold madwarore mondo othiche. Kaluo wakocha cha waneno wabunge mang'eny. Wan gi Suna East Junet Mohamed, wan gi Peter Masara, Masuna West, Joyce Osogo Gini nika, Janyakach nika, Suba North, Kisumu mzema, constituency mani Kisumu te nika, Uriri nika, Nyatike, gin ka jitenya ka jo Kibra, Jalango maja Kibra, maja Langata be, nyochuoko ke kanyo ero makoro twagni onego beni chako ayanga monego beni kaka Daily Nation okete ka ni beginning of the end matini chakruok magiko makoro wan warito mana neno ni koro dhi bedo nang'o. Of course osekelo liet mopogore opogore gwenge mopogore opogore gwenge mag Masawa kucho ne waneno ka section mane kaka utfwamo opogore opogore Kenya kanyo keto wani a section nyok giwacho ni Masawa mangima makoro kwanya wacho ni Masawa mangima ini against kwedo kwanya wacho ni giyiego pok ginyiso wa patch gi malonga ahinya nikech nitiere mana a small section manyo ogole TV manyo wacho nang'o ni gin gikwedo weche aina go. Nitiere kata MPs moko mawuok e gwenge mag Masawa mabe nyo okwedo weche kata ka kunya gikwedo nye gichung' tenge. Achiel kuom gi en Ndindi Nyoro mwaseng'e ni osegabedo vocal opponent ma Gachagua for a long time makoro nyochopo makoro ikwane ji en nyoketore tenge gi joma moko. Nitie kata one of the MPs ma Nyeri miwacho ni en kende ma from Nyeri town, Nyeri constituency manye okoketo koke kanyo ero mondo othich jalup jatend piny oko. Jalup jatend piny to ang'eni ose kwede e weche malure gi gross violation ma constitution maten odhi ataro gi constitution ma Kenya ka weche mag dhoudi osemiene ka mako samoro chunga to wacho nang'o ni Kenya en ma shareholders koro kio kok ni gocho ne sirikani ok onego be ni yuto gik makamago. Wacho ni gwenge mag Masawa ni ndalo moko no chung ko wacho ni gwenge mag Masawa onego be ni ema yudo
yuto maduong' ahinya nikech gin ema gigolo gi contribute revenue maduong' ahinya Kenya ka. Gi weche mamoko kwacho ni nang'o ni jomoko ma ok osebedo ka contribute ok nongocho ne sirikal ni ok onego bed ni yudo sir maduong', ok onego bed ni bedo gi geno kolure gi sirikal ni. Iseye ka be nitiere weche moko mag mibadhi be nyalo miene, nitie pesni moko milion mang'eny mano sign to ok no disclose ni pesni go dhi kanye. Nitiere weche ka be mawachore ni mwandu ne be chakro donje telo higni 2 kende ose amas mwandu madhi maromo mana bilion 5 gi nukta mabore wiye. To Hansel anno ka gazedni mano mar Daily Nation odiochieng' ma kawuono wanyalo wacho ni omenya ahinya wach mar thicho oko ya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Adona dhi it gazet mar 2 mano mar gazedni mar Daily Nation. Kwa nyalo mana dhi it gazet mar 2 kanyo mana kaka isewacho moko kuom ketho mago manyaka sani koro itudo godo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua gino momiyo idwa thiche oko ya PC. Kendo dhi it gazet mar 3 ok mar 2 it gazet mar 3 kanyo ema neno ka koro oket gigo makoro rito jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Nyaka sani wang'eyo ni chieng' tich abich mano ma en tarik 4 mano ma jumani odiochieng' ma speaker mano mar od bura mamalo Moses Wetangula oyango kanyo ni biro bed ka ikawo pach jopiny ka bende jopiny siro thicho oko ya PC mano Rigathi Gachagua kose oyo. Wang'eni Rigathi Gachagua en a national symbol. Mane momiyo nyaka sani koro bi kawo pach jopiny kotudore kod chenro mar thicho oko ya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. To par ni public participation makamae onego bed ni timo e counties duto 47. Tok mano wantiere kod special motion ma ibo bed ka itwage chieng' tich 2 gokinyi. Bang'e to chieng' tich 2 nogo ibo mi Gachagua thuolo mar mondo mi en bende oler korka kore kata o defend himself e kinde mo bedo ka ochopo e nyim od bura kacha mano chieng' tich 2 tarik 8 kochakore sa 11 ma midhiambo nyaka sa 1 mano mar otieno. Apano kete sema kamae kalore ni sama kama nyalo yudo ka jomoko sewuok e tich koro ji ni dala kacha mar mondo mi ji owinja ne bende kaka Rigathi Gachagua loso kotudore kod gigo ma itude godo. Bang' mano ibo bed ka iwacho ni katwak makamane siro kod jod bura 233 to koro mano speaker Moses Wetangula bedo gi ndalo 2 mar nyiso speaker mano mar od bura mano mar Senate gino ma od bura okalo mar thicho oko Gachagua kata oye ka koro Senate bende koro bro kawo kanga mar neno kibo bed kithicho Gachagua kata oyo kachiel kod mamoko mantiere kanyo Hansel. Senate to kosekwanye to gimbe nyaka koro ginon notice momigi non mowuok from national speaker ma National Assembly ka to Senate nigi option mar appointing committee moting'o ji 11 mane wapo medo yango kaka ndalo dhi ni committee no onego bed ni ting'o ng'agi ng'awa ji moa riwruok mage mopogore opogore. Committee ni nigi ndalo 10 mar present report ka gisetimo nonro gi ma giseng'iyo ni case ni hold kosoko hold. Kalure gi report ma committee ni kapo ni Gachagua yod ni onge gi ketho moro amora committee ni wacho ka nang'o ni iwacho ni proceedings go bro chung makoro ginyalo wacho nang'o ni onge basis ma impeaching Gachagua kata kamano wacho ni kapo ni vote kata mana ombulu ma Senate ogoma 2/3 mag Senate owacho ni impeachment ni onego bed ni dhi nyime. Iwacho ni jalup jatend piny onego bed ni wuok e office immediately. Kata kamano to ang'eni impeachment to ng'ato nigi another option ma dhi e doho ma onyalo appeal. Ne waneno Kawira Mwangaza ka nodhi e doho ma doho pod nochungo impeachment mare makoro embe en gi option no ma omiye ndalo 14 mar filing appeal ma koseketo kamano ero ka court o uphold removal mare kata ka court osiro removal mare office jalup jatend piny no ibro wach ni onego bed ni ipong'e kata ng'ato bete bang' ok onego bed ni kalo ndalo 14 ka office no ni onge ng'ato makoro jatend piny owuon ema koro bo bedo gi teko ma yiero ng'at ma bedo jalup ne kendo
makoro mano matiende ni kose nominate kendo probro dok e bunge mondo bunge otim ang'o within 60 days en dweche ariyo. Within dweche ariyo bunge onego bed ni vote ewi ng'at moyiero no kendo. Makoro ken process ma straightforward kaka ji nyalo paro ni gini en kosedhi e bunge ma bunge ose debate ewiye ni koro bang' bunge no to rumo. Hapana, pod nyaka odhi e senate, bang' senate no be samoro pod nyaka odhi e doho, bang' doho no kendo jatend piny pod nigi ndalo 14 ma nyaka oyier ng'ato, ma koseyiero ng'ato kendo bunge nyaka lose wi nyaka twage wi ng'ano ma within 60 days bunge bende yie nang'o ni ng'ani moromo kata ng'ani okoromo ma e ng'at ma wadwaro. Kata kamano to gima ang'e gi bunge wa ni gin gima jatend piny Kenya ka dware ma gin gitimoga. Makoro ang'e ni weche gi ma gin aina formality gini nyicha gise decide. Maybe senate ema neno ka samoro nyaka chung matek against jatend piny, bunge to ang'e ni jatend piny oingo. Kata en kosega donje ta kia gima timorega. Kata nyoro nyewa neno kanye giwuok in numbers ma jo Kenya nyobuok ni kara jogi ng'eny kamana kama. Kata an nyabuok ka neno pichni e mbui kawacho nang'o. Ne gichopo e bunge ne gichopo. Ne gintie gite. Ng'eny gi thoth gi nya ni kanyo ero. Makoro an nyapenjo kara jogi nitiere kama sama koro jo Kenya nyicha waloso wi Masengeli ka gi link nyicha koro kes moro nitiere wi Kanja ka sani koro gi link but koro kochopo sama koro interest gi ni kanyo. To koro gibiro gite bunge. To bende bathe kanyo aneno ka omenya picha kanyo mano mar jaod bura ma Kibwezi West, mano Mwengi Mutuse makoro iwacho kae ni ene first term MP manyaka sani ene ma chwalo twak makamano kata paro makamano mar thicho oko ya PC mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Wang'e ni en jaod bura matiyo e term ne mokwongo kendo ne oyiere kod duond burano mano mar Maendeleo Chap Party. Odiochieng' manyoro toka nosepedho twak makamano wang'e ni nosechok sei mano mar jod bura 291. Nyaka sani koro warito mar neno kaka chenro makamano bro bedo kadhi nyime. Aneno ka koro wacho ka ni when I was campaigning I pledged the tarmacking of key roads and other major projects. Mano kotudore kod gigo mane osingo ne jo Kenya e kinde mane otimo kisera mare mar ombulu. Kapod wantiere mane weche mago mag thicho oko ya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua Hansel e it gazet mar 4 kanyo. Nyaka sani koro iwacho ka ni Raila factor in Gachagua impeachment. Nyalo bedo ni tudruok e kind jatend piny Kenya William Ruto kod Raila Odinga ema koro kelo yot e thicho oko jalup jatend piny Kenya kosango matimore. Nikech wang'eyo ni nyaka sani koro wang'e ni ODM e duond bura ma bende nitiere kod MPs mathoth ahinya e od bura kacha. To nwasewinjo ka jalega kweth manok e od bura mano Millie Odhiambo bende nowacho ni en obobedo ka osiayo joge mar mondo mi osira twaka mano mar thicho oko ya PC jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. To nyalo bedo ni Raila donje sirikal ema koro kelo midhiero makamagi makoro chopo kuma koro ji duto nywako lwedo ni dwa thicho oko jalup jatend piny kosenang'o Hansel. Adier makende to nitie ka ni debe ni ODM ok sir motion ni dollar nikech ODM nigi numbers. I think it's the second largest group second largest party manigi MPs mang'eny e bunge kachacha. Waseng'e ni ODM to nitiere kaka nyicho oseriwre gi sirikal ma koro nyicha giseloso broad based government ni mabe wasewinjo ka jogo masiro Gachagua nyicha ywak nang'o ni Raila okele sirikal mondo timang'o mondo onjao Gachagua othich Gachagua oko. Nyalo bedo ni golo Gachagua oko nyicha osetamo Ruto makoro Ruto nyicha manyo mana option magol koro tiyo go opportunity makoro Raila nyicha biro on board ni ma koro nyewa neno ka Raila bende joge nyicha benefit mamoko nyicha mi nyicha bedo jotend migepe mopogore bang'e no waneno ka weche mag AUC be nyicha ni kanyo ero omedore wiye kanyo. Koa e mano waneno ka koro sani koro motion mar impeachment nitie makoro nyaka jo ODM sirasira nikech sani koro osebedo nang'o ni jo ODM kata ginyisowa ni gionge sirikal to nyaka gisir nikech kok gisiro wakia fet ma Raila ma AUC nikech sirikal jatend sirikal to wang'e ni Ruto ma Ruto koko support bid ma Raila ma AUC. Koro Raila nyaka be chiwa nyaka duok lwedo in one way or the other. Juma mokalo ne
ne wacho ni nitiere jo ODM moko mane chando mane otamre keto kokgi e emotion no ma koro nochuno jo UDA mondo gochne Raila personal ma Raila ema nogocho ne jogo monyiso gi nang'o ni nyaka uket kokwe wachni makoro Thicho Gachagua oko en wach mang'eni kata ka Raila ok lose tang'eni en wach ma wanyalo assume ni entiere iye ma be osiro mapek ahinya. Kata kamano an aneno ni wach ma impeachment ni ODM biro kaka revenge mission nikech wang'e kaka yiero mokalo ne nitiere weche mopogore opogore ODM ne ywak ni omagi jo Kenya Kwanza ne ywak no omagi. Koro ODM was one of the popular parties kindego makoro nyaka sani nitiere jo ODM pok oyie ni sirikal no bagi makoro mae en revenge mission nikech ging'eni ka gigolo mae pacha ka gigolo jalup jatend piny to yot golo kata mana jatend piny e sirikal. Ang'eni oyot wacho kaka wacho ni but gima koro dhi miyo gibedo mayot ni kata ka kok gigole within the next 3 years or 2027 odhi bedo easier nikech ma dhi reduce power ma UDA makoro gitemo neutralize UDA be gitemo keep UDA be busy mondo o focus e gik mopogore opogore ma kar mondo UDA o focus on extending base margi gin sani koro gi focus yango e wach mar impeachment ni. Koro mane gima neno ka tactic mar Raila nigo ka gi UDA it's a revenge mission moro manika man neutralize number 1 jatend piny gi jalup ne nikech once Gachagua osebedo gi fallout gi jatend piny of course ok bedo mayot ne jatend piny from now on nyaka 2027. Mar ariyo UDA will be the biggest loser e lweny ni. Mane gima neno kan nikech UDA mbii ma UDA osebedo godo nikech UDA osebedo gi mbii moro ma chakre 2022 nyaka sani UDA osebedo gi mbii moro Kenya kama kata ka luo ndalo moko gidonje ma giyuko ma kodho oula cha mano konyo jo ODM gi jo Kaluo kono ero makoro nyaka Raila sira nikech mairi benefit beyond kata mana AUC bid mare gini dhi benefit ODM nikech ODM koro dhi bedo nang'o ni yocho na gine ma gin gi mbii kende ma yiengo sirikand Ruto makoro kanye maneno ni Raila lwete to nitiere kanyo kata ka lwete ok odwa nonen to lwete to wanena all around tactics maneno gi magi to mana meke en ng'ene en ng'at ma dhawga gi sheria en ok obiro gi gagoko gang'o en obiro gi sheria mane kaka en ogoga lwenjene. Aya nyakora mugejwang' chenro motudore kod Thicho oko e apisi mana kaka senyisi ni gazeti mar Daily Nation okete it gazet mar 2 3 4 5 6 7 8 kachiel kod it gazet mar 10 inyalo somo matut kotudore kod gigo ma sani timore mar Thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nyaka sani bende aneno ka jatend piny bende pok oloso kata pok owacho gimoro amora kotudore kod Thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mane inyalo somo e it gazet mar 5. Sila dono wadhi it gazet mar 12 mano mar gazet ni mar Daily Nation buoka makoro jopuonje mapuonjo e junior secondary school kata skunde mag sekondar madundo nyaka sani koro yudo mano tok kadul mandiko jopuonje tich TAC ne olando ni thuolo nitiere mar mondo mi gichwala kwayo magi mondo ondikgie tich e yorno mongirore. It gazet mar 12 kanyo Hansel nyaka sani koro wang'eyo ni jopuonje go mag interns mosebedo ka puonjo kuom thuolo malach ahinya ne giparo ni gina kaluwore kod kaka gise puonjo kuom thuolo malach gibo bedo absorbed automatically kata kamano TAC ne waneno ka o advertise ni nitiere thuolo mano mag jopuonje 46,000 mano ma interns kopogore kod mano iwacho ni nyaka sani nitiere kwayo vacancies kata thuolo manitiere mago mag jopuonje 6,000 manitiere e skunde mag primary 39,550 mantiere junior secondary schools kachiel kod jopuonje mano 450 manitiere senior secondary school midwaro mar mondo mi ochwal applications magi eka koro ndikgi e tich e yorno mongirore. Wang'e ni dwe mar 5 mano higa ne jopuonje go mago mag junior secondary school ne odhi ng'anyo ka gidwaro ni ondikgi e PNP terms kata kamano pok waneno kamano timore. TAC koro loko tanga ni koro nyaka gi team fresh application eka koro ndikgi e yorno mongirore. Kato koro midhiero ma interns ncha walose wi midhiero ma intern doctors ka sani koro midhiero ni o extend to intern teachers.
TSC to selando for 6,000 positions mag interns monego beni indiko koro bedo permanent. Makoro ndalo mane jopuonjo odhi ng'anyo ne wacho ni one of the reasons mane gidhi ng'anyo ni mondo ondik jopuonje go ondik interns go permanent and pensionable. Makoro deals mane TSC no sign gi Kuppet gi NAT nonego beni cover one of the things manonego beni gitwake ne interns. Makoro wachore ni Kuppet no mi assurance ni vacancies mo land gi monego beni lando bro bedo mag current interns mosebedo katiyo moko osebedo katiyo for over 1 year mag wang'eni kata mana contract orak margi nobedo extended nyaka August 2025 mateni nyaka next year pod gibo bedo mana interns. Ma wang'eni en ataro ma chike ma Kenya ka mag labor mawacho nang'o internship onego beni dhi kok ng'eny ahinya to about 3 months to onego beni bang'e no either dismiss ng'ato nyise ni internship ni orumo kata indike permanent and pensionable kata miye contract. Makoro magi midhiero momako jotich ma Kenya ka jopuonje interns ma Kenya ka ma chiel kuom gi nye ywak nang'o ni en osetiyo for over a year kaka intern kendo sani ko idwa nang'o ni nyaka wa apply ne tijno. Makoro nyopenjo ni yawa to koro apply nade to sebedo ken gi contract machielo kendo koro chako apply for the same job mosebedo kotiye nikech after kisebedo for more than 3 months kitiyo kamoro onego beni koro ibedo ichako neni kaka staff officially ma benefits ma staff moko yudo onego beni yudo kinde ne gi ywak nang'o ni chudo ma interns thin ahinya imiyo gi 15,000 kende emichulogi mano pesa matin ahinya kendo ka ondik ni deadline mar application en giko juma ni chakruok juma manyien mamane en tarik 7 mamane ng'eni kikoso or application no to tijno nyalo bayi. Gik mang'eny ondika achiel kuom gi en ni iparonwa ka be ni extension gi no team ne over 20,000 intern teachers ma no mi another 4-month extension ma extension ng'eni tero gi nyaka koro higa manyien. Makoro midhiero mar internship pod okwako Kenya ka. Makoro TSC Kuppet gi NAT onego bed piny kendo nyicha TSC gi NAT gi Kuppet odhi ng'anyo ka ma giduogi wacho nang'o ni gik mane gidwaro osekete tim. Makoro akia ni weche mag intern gi pok ne gilero ni ang'o mokete tim gik mane gilose ne gin mana remuneration gik mane allowances ne giloso mane wi chiwo pesni mane ng'ado gi to different bodies but watch interns ok ne winjo ka gilose. Koro nego kata mana Kuppet gi NAT olerno ni fate mar interns en nang'o sirikal ne giwinjore gi sirikal nang'o nikech mano pok gileronwa malong'o ma pok wang'e malong'o ni what was the deal when it comes to interns. So en situation moro machalo mar intern doctors be ma at the end of the day intern doctors ended up being the losers a deal mane dakteche gi Ministry of Health ne nigo. Nyakwara Mugejwangi nyalo somo matut kotudore kod buok kama koro jopuonje ma interns oyudo kalore ni negiparo ni gibo bedo absorbed permanent and pensionable kata kamano sani koro gibedo kod buok ni tije magintiere sani TSC Olando ni ji or kwayo magi. Bathe kanyo Hansel bende nitiere sigana moro manyatimo nyore nonro mar gazeta mar nyadendi moro kama ne riembo taxi mano e county ma Mombasa. Mani oyange kanyo kaka Victoria Mumbua Muloki. Nyaka sani koro familia magi poko ng'eyo kuma entiere. Kato bedo ni koro gi penjo makoni kod kocha kotudore kod kaka entiere. Kata kamano lipode yangore ni nowuok e county ma Mombasa kendo no yude ka en unconscious. Kata no yude ko kiare to bende nentiere kod hinyruok mathoth e wiye kaachiel kod lwetege mano kaluwore kod report ma ogol kod jaloso e lo obila mano Resila Onyango. Kata kamano familia magi to podi wacho ni pok ginene kata bedo ni obila to nosewacho ni giseyude kendo koro yudo thieta e yo makare. Weche makamago Ansel adwa ni wabwetenge. It gazette mar 13 kanyo bende wang'e ni governor e county mano ma Mombasa mano Abdul Swamad Sharif Nasir kaachiel kod min mare
bro bedo ka chiwo statement margi kotudore kod weche mane otimore ne bloga moro e county ma Mombasa. Ng'eni mago gin moko kuom weche ma Nyakwara Mugia Jwang nyalo gombo mar mondo mi one ane. Adwa nwangi machinglo mantiere it gazet mar 14 mano mar gazet ma Daily Nation kwa 17 agoyo mos. Mano machinglo mantiere it gazet mar 17 mar gazet ma Daily Nation gin weche matimore Mrima nikech aneno ka nitiere jago moro kae adwa ni Nyakwara Mugia Jwang bende onena ne machinglo makamana achiel kachiel kapok wachako lidhe. Kineno machinglo makamano nitiere ng'at mobedo e kom moro mabor ahinya to mana kapila sebedo ka wacho ni ma en sura ma kinde ka kinde jogoro kete gazet. King'iyo machinglo makamano Hansel gin weche matimore piny ka gi sani. Kata bedo ni koro kom ing'ado kendo kom chiegni gore piny. Ineno gimo mako wacho no kowe. Mai koro en lo ni Kingpin ma Murima. Murima ka Kingpin ma Murima ka midhiero ose kwako kaka koro bunge temo ng'ado tiende ne komene idwa golo komeno to komeno waneno ka en kata mana kodhi piny to pod owacho ni othoge Murima en Murima emomako motegno. Bunge waneno ka kae koro bunge osebiro together makoro bunge majority almost 80% ma bunge ni in support ma impeachment ma kata golo thichoko jalup jatend piny ma Kenya ka mago gik ma wasebedo kwaluo ma koro nyoro nyotime formally kata nyokete ayanga nyokete officially ni koro ma process ma koro osechakore. Koro gini do poko ng'ad tiende ne mapodo dongi mapodo balance kodogi ariyo mapodo balance kodogi nyiso ni gini poko rumo ma ng'eto ma tiende kombenegi nyiso ni ariyo mapodo dongi podi gini kore kochako ma pod samoro machinglo ma next ne wane kata maybe ka fundi moro biro o repair komni makoro gik ma watemo luwo ka mane gima sani koro kwako jo Kenya ka en mana wach Murima gi wach Kingpin ma Murima makoro wecho kwake ka midhiero kwake ka nyaneno ka koro gik mobedo accused godo gin gik mo ka gross misconduct, gross violation of constitution, wan kata gin subordination makinde moko ne waneno ka kata kinde kata nyicha ka waneno ko kwedo jatend piny gi weche mag Ford Foundation. Kinde ng'anyo chane waneno ka jatend piny nosegolo duonde e wi ng'anyo embe bang jatend piny tika ni tembo kwanyo press conference mare owuon tenge mopogore gi ma jatend piny Kenya nosechiwo weche mag mibadhi bi kwake godo ka gik mang'eny manye obedo accused of kata nyiwacho ni mage gik manyochwale mbele speaker mar od bura makoro iwacho ni magi weche makoro midhiero mokwako Kingpin. Nyalo interpret machinglo makamani nyiso ni in korka kori tipare nang'o. Bende wanyiso Nyakwara Mugia Jwang ni weche mamoko mabende wabobedo ka walidho negi e nonro mar gazeto kinyi makawuono thuolo marwa emaneno koserumo Hansel. Iwacho ka ni kapok ichulo omenda mari mano mar Hustler Fund nyaka sani koro sirikal biro bedo ka nono balance ma intiere godo pesa mari kata airtime mari nyaka sani koro nitiere mano jo Kenya ma omenda maderom bilion 7 ma idwa yudi kuom ji maderom milion 13 mapoko chulo omenda mano mar Hustler Fund. Sani koro sirikal oramo ni Hustler Fund ka intiere kod gowi to pok ichulo Nyakwara Mugia Jwang M-Pesa balance mari ka achiel kod airtime balance mari ibo bed ka ing'iyo kaito ing'ado mano omenda no mar Hustler Fund. Tok it gazet mogik mar gazeni ma Daily Nation bende odiochieng' manyoro wang'eni okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund nochako tiyo ayanga kata kamano jotuo ne nitiere kod midhiero mathoth ahinya moko kuom gi mane dwa services mag thieth mopogore opogore ne ok nyal yudo kalore ni NHIF nokti. Wanyalo mana geno ni going forward ne obobedo kotiyo makare mondo jotuo kik yud midhiero moramora e kinde ma gidhi e ute thieth mondo giyud thieth. Wachni mogik cancel ka watieko nonro mar gazeto kinyi makawuono. Anwachna mogik en mana ka koro lure gi what is currently trending Kenya ka weche mag impeachment mag jalup jatend piny Kenya. Ananeno ka koro kendo jotendwa of course
ginyalo wacho ni gin gi basis ma thicho oko jalup jatend piny. But for 2 years these people have not worked. Jatend piny owuon onge tich mosechiwo ne jo Kenya, makoro an gima penjora ni yaw jatend piny owuon ento dong' nang'o ka koro jalup ne dhi. Mar ariyo, bunge wa gin gidong' nang'o, ok gidhi adhiya gite nyaka bunge mondo wadog e yiero manyien. I think ni mane solution Kenya ka nikech jogi waste time wadwaro development e gima wadwaro Kenya ka. Ineno kaka weche midhiero nitiere, weche mag somo, midhiero nitiere, weche mag thieth. An gosiepna moro nya ywak nikech jaode onego bed ni dhi dialysis. Chef sani wacho dialysis ok gi support. Koro nyaka chul 10k 20k per week mondo jaode dhi dialysis. Mano 80k per month ma koro kiano dhi golo kanyo. Mago midhiero ma jo Kenya nigo, weche mag pur ni ka tuoche nyik ka wan gi mpox, wan gi midhiero mopogore opogore. To jogi to ketowa gi pi mang'eny e bunge ka akathira olowa e bunge. Thuolo marwa morumero kamano ahinya kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walid ne nyaka Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard. Inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome yo makare. The Standard bende mana kaka asenyisi o twist mana weche matin. Gin gikete kae ni on his way out. To ang'eyo ni ng'ama en on his way out en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kachiel kod censure motion mane ochwal e Senate mabende koro dwaro ni onona ne kido mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Mago duto nyaka Ramogi Ajwang' inyalo yude gazet okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar opiny. Kik idhi mabor.